matakwa. Kopogore gi mano, nitiere kaunti ma Kilifi kama riwruoge makedo ne lwenje mago mag kit chwech kendo kedo ne ratich nyithindo kotudore kod tend kaunti ma Kilifi ochako chenro mar chiwo puonj kokalo kuom jotend dini e bwo chenro mar duoko piny buche mag chocho ratich nyithindo. Kaluwore kod jakom mano mar duol mar jotend dini e pacho ka bade ma Kilifi mong'ere kaka Bishop Amos Lewa, jotend dini nigi nyalo mano mar chiwo puonj makare kaluwore kod kwan mar jogo machopo e kuonde mag lamo. Ka giloso e kinde nyasi mar chiwo mich ne jotend dini mopogore opogore mantiere e ong'ala manyime e kedo kod weche mag rocho ratich nyithindo. Giyango ni jotend dini nigi thuolo mar chopo ne oganda mathoth kendo puonjogi e wi ratich nyithindo. Faith leaders, by mandate of that they meet thousands of community members every Friday, every Saturday, every Sunday. They are best placed to be able to reach the message to the ground. They are able to create a safe space within the community where we can have open conversations. This makes it easy to report GBV cases and for them to be followed up. Kuna kaya kama 24 hivi pamoja na maeneo ya kuabudu. Kuna misikiti karibu 200. Kuna makanisa karibu 4,000. So hao ni watu wengi sana wanapoenda katika vituo vya kuabudu, na viongozi wa kidini wana nafasi ya kipekee. You can imagine hao maelfu ya watu, kama kuna wachungaji karibu 4,000 na wale wanaoingia makanisani Jumapili au Jumamosi ni wengi sana. Na kwa hivyo wanapowazungumzia masuala haya ya mambo ya uzazi, basi definitely kutakuwa na mabadiliko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali amezungumzia, kwa mfano masala ya GBV ameelezea wakati ambapo kwamba kuko na mgogoro, kwa mfano baina ya mume na mke, ni hatua gani ambazo kwamba zinafaa kuchukuliwa, yote ikiwa ni kuashiria ya kwamba Uislamu inatanguliza suluhu kabla kabla mambo hayajakuwa yenye kuharibika. Ni jukumu la wazazi na viongozi tujue watoto wetu wanafanya nini, wanaangalia nini wakiwa nyumbani, wanasoma nini wakiwa nyumbani, marafiki zao ni kina nani, wanavaa vipi. Maana kumbuka wakati shule zinapofungwa, yule mtoto anakaa shule, akiwa nyumbani hujui kumbe kule shule imekuwa vipi. Sasa lazima wakati tujue tu integrate na wale watoto wetu na wazazi wale walimu. Kwa hivyo swala langu ni sasa hivi kwa jamii tujue wanafunzi wetu wanapokuwa, wazazi watoto wetu wanapokuwa shule na wanapokuwa nyumbani, tukitumia dini na hizi tamaduni.